Machiegni kendo nyako Ramogi mana kana sengo antiere koda wende studio mano Odhiambo Ojiro. Wadwani mondo mi watwake yo machuok kaluwore koda ng'anyo. Mar ng'iyo gimomiyo ng'anyo ma kawuono kata ka ng'anyo kako osebedo ka medore waneno ka gimo ng'ich ta ahinya tok yiero kata welo ma jatend piny nyocha otimo ma ne ng'anyo machielo ma waneno ka oluwe kendo ne ok obedo kata ne ok ojiwore kaka ng'anyo ahinya mano ne kinde mokalo ahinya tarik 25 mar dwe mokalo. Machiegni studio Odhiambo Ojiro kendo mana mapiyo adwani mondo inyalo chiwo nondi matin kaeto penjo maduong' en ni ng'anyo rumo kose. Erokamano. Iluonga ni Odhiambo Ojiro. An ofisa makedo ratiro mar oganda kendo atiyo gi shirika miluongo ni Africa ta ja Kenya makedo ni jo Kenya. Erokamano. Ng'anyo rumo. Ng'anyo ok nyal rumo. Ng'anyo ok nyal rumo niwach weche mancha wagore nigi pok olokore. Ncha wagore ni corruption mane sirikal nyaka wakedgo. Ncha wagore ni miriambo gi propaganda mane Ruto keto wakodo. Pod en mana William Ruto man kod propaganda. Nyicha wagore ni wakoche mane Ruto omiyo telo i cabinet emochako duoko. Koro lwencha pod nyaka dhi mbele. Ang'o maduong' ahinya ma ng'anyo masani dwaro? Ruto must go. The fish is rotten from the head. We reach atop. Koro wan gimwang'eyo and wawacho mae in good faith. ODM has punctured the struggle. Emomiyo nada penji ni ang'o momiyo ng'anyo ma kawuono ne ng'ich king'iyo gwenge ma ng'anyo bedega mapek kamoting'o Kisumu, kamoting'o Mombasa, kamoting'o Kisii, kawuono chenro ne dhi kaka pile. Ing'eyo ni Ruto en ng'ama mokora. To kancho oseneno ni koro waskuma i ukuta notimo gimiluongo ni self preservation. To self preservation ni noringo i jakom ni awa meli na nimo konya uru. And in the process nchingiyo kuonde mane ng'anyo pekie. Ineno ka koro Mombasa ogol jo politically. Luo Nyanza okawo nagiwa mokari adek. Mondo koro o confuse jopiny no se ka ujogu koro weche beyo. Weche beyo na do school fees pod ni malo. Weche beyo nadi to police pod nego jogwa kendo jok mano neg pokwa yudo inquest file. Koro weche bed mabeyo nadi. Wan gimwang'eyo there is a political settlement between political criminals. Madwa benefit from the struggle. To mano does not mean issues pokorumo. For example, wapenjire ni awa. Ang momiyo pod wan nane. Wan nane ni wach singo manene Ruto okel acho ni wadwa mondo wa push. Kata sani king'eyo the framework miketo go the new commissioners. It is too long but the earliest can be in the office is only one year. Mano it is put in a way mondo or protect the regime and the opinions. To give mwadwaro, there must be a reform. Mondo commissioners obey the office pio. Mondo wa collect signatures. To mondo jokmano go yes. Onipacho. To jokmacho idhinisha cabinet. Magini billionaires. Iwacho ng'anyo rumo ni things are okay. To jokmo yeri office gin billionaires to onge jezi to onge hustler to onge mama mboga. How can you say ng'anyo rumo? Nitire rawera ma jaigni 32 kora gino ni en rawera kanyo kata kamano ere gibudo tiyo go loko pacho gana nikech king'iyo pacho gana mano kawo Kisumu to kawo Mombasa to kawo Kisii to kawo Migori giwacho ni gin ng'anyo koro gitieko nikech serikal sani onywako gin bende koro gidwa miyo Ruto thuolo ere gimidhi tiyo go maniso rowere gini lokruok pod ok obedie. An wuod Luo tasetiyo Luo Nyanza tasetiyo Mombasa sani era Nairobi kakae anen achiel kuom jok mano loso award administrators mano yer kod Joho tanen achiel kuom ng'at moloso tiyo office governor ma Migori. Koro magi are political stooges jok ma benefit from the rotten system ma wabende koro wa strategize mondo wachag bilongo ni political education mondo jogo bed kod consciousness mondo ging'e ni komi opio wandai ene modhi wuotho kokwodho kowinjo maber to kuni school fees osedwoknwa piny. Koro wanyaka wa separate between Joluo adek moyudo kod issues mahinyowa. Jogi koko chako tich pok gitiko tiyo nikech king'iyo ng'ato kaka Mbade king'iyo ng'ato kaka Wandai onge weche mag mibadhi manitiere oko maluorogi manyiso ni gie wang jopiny kata gie sani pod gin jomaler pok gichako tich ok ne wanyal miyo gi thuolo manene jomaler gi ka gichako tich bende gidhi kelo lokruok. Kik wa confuse weche ariyo kae. We have got no problem kod Mbadi koyudo tich.
we have a problem con ng'at mondo ketich mang'ane jamibadhi to kobi ye mondo badi utuma dier wapenje sani. Are you aware ni yes isi ogolo report ne me badhi for last year ko this year o medre maradufu? Are you aware? No. Report is out. Koro mano report mogol kod a state institution over the same government motiyo ni. Do you still want to trust William Ruto? Kata koponu waka ombadi ma wiye ler kwano. Waka wodu genya ma wiye ler ni nyalo tayo piny. To jatende jakuo. Okwanyalo wacho ni Ruto jakuo gi kineni nikech Ruto jakuo because rekal maro ose chiu nonro ni kwalo. So is the head of the government. The system is rotten and we must deal with the system. Kata kuwa ka umbadi bua mi office. So the system is rotten and compromised. Ni nchi neno kakae kiwachoni citizen ogolo information. Nu word William Ruto George Ruto. Nikodu matatu makia stage to kia route. To police konene to won reno kunene go sim kando. Mane system wadwa. Ne wayango bana ni nyithi jotelo moko. Ne wa uhondo wa maneno to wa follow up bua confirm and we can take that responsibility. Mane government mwadwaro. Government mantin jotelo do not believe in the rule of law. Government mane goji to cannot give us the inquest file. Government da no seto to onge compensation. Government ma wacho ni things will be okay to ko goal report mar Kenya National Commission of Human Rights or gonna report the police to your marriage to Kenya National Commission of Human Rights Raj. Why what it is not about individuals. It is about the system ma watemo mondo one laws. One laws or system makuponi in future nyakuari kikibet ge problem ma the university. Wawacho nyaka wa law system mondo wakoche mabiro kod weche mabeyo to koso nyato lokre nyaka tich gi woko. Wawacho ni we cannot have an election as a legal ritual. Nin kose go ni kurabi donjo korito kaka hero num ngoje miaka 5 atwezi. Ero kamano to Ojiro. Yes. Apano ni penyo maduong be kawuono ne ang'o miyo ng'anyo makawuono ne okodhi kaka no chani se wacho ni weche mag siasa ne omonjo ng'anyo machalo kamano. Bende nyiso ni ne rem ni nitiere korka kor joma pango ng'anyo mane oko ojiwo kata wuoyo gi oganda duto mondo wuogi kaka ne giwuoge kinde mokalo. Ing'eyo ni when you are in the battle sometimes you retreat, sometimes you gain ground, sometimes you strategize. So we are in a strategizing moment. We are trying to look for new allies. We are trying to look at, the political questions. We are trying to, do political education. Mondo jogo bet code conscious. No wonder you do teach. Okomuso ni ibene kore you do teach. Wanda you do teach, don't go bedo serve, and you must keep your eye on the issues machi go rini. Mago are issues ma will take time because government, for example, kawuono. Wanyalo wenga to Article 37 is being suspended. Wanyalo wenga nyona kawuono an arresto the media. Ka police omako goyo wako not timore marach mano to nyaka put makedi ni media freedom koro wadwaga wache mana ni wanyalo loko new strategies to okwanyalo weyo resisting Ruto's government ka pod ogoyo jo media ka pod otamo na luki the town. Achiel kuom jong'anyo no wacho ni ma odichieng' makawuono ng'anyo marumo gik mano mako ure mano nyiso ni ng'anyo utieko koso uloko pacho mako ure nende wadgo kigoyo wa Bujo Nation Media Group through the Nation Center Kid Madika no okonyo wako jo media boy do kares rock onge sama makore no wacho ni waweyo ng'anyo no wacho ni mano no lando nyocho luongo wa jo media de chieng manyo mago was strategies and today we were together we are saying a luta continua. Even sometimes you can bow or you can sidestep. Does not mean you are not in the main path. Pod one in the critical path, but you are in different lanes. The truth of the matter is, we are not going to relent until we do what you call, we demand for political accountability. The issues still remain. Jatelo mabeyo modu waro gi ponono, udwani mondo jatan piny masani owuogi. Chenro matelo machielo, kara joma ler Kenya kama okoro udwani mondo ta sirikal. Gin joma usechano mawuok kamoro koto mana Kenya ka joma osetelo no ekidi. Inokira motelo, no just bet ka luwi. Mege wagu monde wapoko komo nyuol. Pod gi nyuol. To jok mabeyo bentie mose nyuol. We are not short of good leaders. What we are saying ni we cannot continue recycling the old political cocoons. Ino sa nito for ongete for between Kalonzo, Raila, Ruto. Kanja kropi nyamuamogi. They came to Kenya to save the situation. Now there is need for a total political overhaul. Mono the people with credentials. Kawo no paranyomitich. Yes, you see what you're now.
Apenji penjo. Koro, do you want, we cannot use our system which is rotten to sanitize criminals mondo mitich. The struggle continues until walok piny. Mondekao 30 seconds moditieki. Wawacho niya, kawuono police owacho no kayo lakgi, wabende ka wambilo wangwa. To wawacho ni wariuru kaka jo Kenya mondo wagol piny ni ilwedo joma richo mondo Kenya bed safe for me today and for your grandchildren tomorrow. Long live the struggle. Nyaka pod wakedi. Erokamano ahinya mano Odhiambo Ojiro mar Haki Africa ka wacho ni rowere pok ool kendo chenro mar kedo ne piny pod biro dhi nyime. Ka kamano nyaka Ramogi gi kanyo wadwani mondo mi wachak wadhi waring wadhi e duka matin waduogo gi weche manyien mamoko. Erokamano.